Aweyo nen mari. Aruda. Na dia ada gol kabur dogo lagi ni. Ai. Yawa pesa na nyaka mia, pesa na. Hey, nyaka mia. Odika. Karibu. Mara. Ya telo. Ngamunyi sindalo na kaido nyaka digo. Oh, come on, take it easy. Ngamunyi sindi bedi kanye tupuka nyusi. Kare pole kwa mtimo mako te. Chuma nyaka wala nyusi. Kono ya telo. Sechu. Ini na uwera. Ana sam. Jasido mana makawaida mana kakinyeno. Tiwija. Okabiro kae mor. Kaka neno ini nero suchi nigi mor. Mokwongo pesa na umiya. Ibiro dao doda. Okabiro dao. Kosi dao naenda. Bokan gi mor. Mokwongo aseriyo kech 1 week gidako kod nyithindo. Nikech ang'o? Otuno pesa na. Ng'amu tuoni pesa? Ofundi mani kete side. Side mane to fundi mane? Fundi mani kete side kwani ini ga gi side? An gi side abich ba. Koro nyaki side mane to en fundi. Asabedo kariyo kech adwaro pesa na ando pesa na nyako miya. Wek go na ukwajo. Mokwongo jony adwaro bedi to wek go na ukwajo piny. Binge na ng'ama nade sami biro kigono ukwajo piny. Bingeya achung' mona bagoni ukwajo piny. Okang'eyi jatelo kata madam okang'eyi. Lakini pesa na poko miya. Wigeri. Wik mokwongo na chamo pesa na. Wik mar ariyo pesa na nyorumo stoka nyorumo. Koro nego be na chamo manyatiyo. Ano fundi ok diga pira pesa e dhoda. Pesa amiyo contractor to chulo jofundege. Ing'ena kata ni nitie site mane? Site mane mikete jal ma ywadwa? En site achiel ema kete jal ma ywadwa. Jomodong' wuoyo maber te. Ja ywadwa ni luongo ni ng'a? Koro ene moko dwa mi pesa to pesa nyase miye. Koro gimitim many dalane, idhi dalane mondo mi pesa. Iwinjo jatelo? Awinji. Kaka chiega ger kaka sabedo kariyo kode kech. Konya gi room ni achiel odika. Mondo mi abi adage. Chieng' ma pesa neno rumo. To ba wuoka. Wi rach. Wi ok rach. Wi rach. An ka ananda sidu wi rach. Gikanya. Yuka ne wino. Donge wi to tiyo. Donge mi joka pigo tublu ye kan wi Wi rach. onge ye. Ineno odaka. An gi twara gi nyithindo iwinjo. Rooms makate opong'. Manje ni nono, nyase pidhi ong'eche. Hey! Ong'er mboko. Okanyal. Rooms makia no bel. Okanyal. Pesa na umiya. Can't take two, you will see the character of my wife. Wewe. And you will see the true colors of my wife. Okay. Dio wife nino. Ati maul ma. Maganda nuru. Maxwell. Igwe gari table. Iyo mateka na de ne uronge. Manga. Manade bwana. Maxwell. Hapa ni anime. Kanye geni John yote ni yomi yomna. Bana goe kino. Ngara bwana. Ngara. Bali da kimune radio. Yomi yomna. Mio pao ni. Maxwell. Yes, it does. Ango matimre site. Bana boss neno nya. Oero koko ma doge pala. Ini angara. Do you know that you are a student? Mabedo obiro manatimo nini mareka. Contract. Ina no gima otimo ni be. Bana we do ni mato kiengen kako. Do min mato kiengen ka den gi comment ka. Max, mokwongo ne Contract ma itiyo gi submitted. Anatiyo gautiel ento keta pagari akwero gito. contract. Mawi mokwongo na no ma. Wi odinre ma onge. Adwa ni mondo mi ng'ato wuoyo one at a time. You will confuse my mind. You will confuse my concentration of engineering in conjunction with Koroga and so many. Fredo kibedemo. Ayudo ka kendo
abro riembe side ka kendo. Ma to gengen. No, okay, no riembe ko yundi mas kwanga ko. Malo mano riembi ko iwach ka. To do gugeni nade magi. Tige gi oromo. Nini odola. Yes, okay, you are a student to go for the ingiro na legi ani nyenia kosi muronyo lekega otop serious ngero ibisani pod gamna kiko mokanya atalo nyathini my wife will come We go pogo e dala na. Okwajo be gidene we gidene dala na. tapenje jatelo mbek mbaka dong dikonya kata magi site achiel mondo mi ati amba yude kaka konyo. Iwinjo baba? Kani dwaro site, tok no nego bina ni pesa ni wang'i, iwinjo? Atimo mos. Atimo mos. Kidwaro janek tane janek, iwinjo? Awinjo. Ibiro mos kimbori bolo, iwinja? Ok ni go kinyiso sani muda. Onge gima nyalo mi in fact luyo idogi. Kori riemba? Awacho ne dhi. Iriemba? Okanuo gadi. Mata na gol police dog aiye kama ne. Dhi kuma dhiye. Police ango? Mokongo jalmine ni keto kanyo keto wagi masariti odwa ni mondo mi wabigi sub shooter. For what? Wabi kwa tuita. Ine no mashati moketi gogo. Odwa gani rwaga sati kibire. Mara rio keto wagi ngaji. Tenya vinyo kati golo mchego. Achoko kama chwanyo rio kodi. Kare pole kachwanyi. Agodi mbaka tachano. Ngai gik mendo nyaka tipo kuma chwanyo kodi. Wuothi dhi kuma dhiye. Kare kachwanyi to pole. Achal mana machwanyi. Di donji mondo pesa ni mimi no mondo koro mige. Kare kate tumia pesa na. Awacho ni dhi. Umia pesa. Mabo nge adier. I will know you later but you know me now, not later. Ingine ni jari macho na pesa. E Kenya ka. I don't care. Ingine undecided di. Nonsense. Nyakimia pesa na. Ma ogonge na mabe. He. Ani pesa ni abati wako ni mijengo ko ni so. Iwe fio mijengo. Nyaka mi pesa. Okay be yodo di donje. Amiero mnyandi tuo wadigi. He. Wewe nyanyo. Nyamna kijiko mara atalo nyathini. Dongo choti. Gelane kijiko arugo koro. Contractor. Gel kijiko no. As an engineer. But we will fight here. Oh. We will fight. You know me very well. We will fight. I'm not joking. Ataka po nyingine pesa na bado wali kima tiko dini pesa na bado waro. Pesa na bado waro. Oh. Pesa na bado. I need my money. Kaunu prari ukachia. Nyingine nyathini aku ngino kele ni aku ngini na biro ka. Uye bilore. Wani ni bia. Prari ukachia kaunu. Muka kata kile. Ndo kitu. Sio kanya hapo kata pura de. Wewe, pima upio boss. Oh. So ili una kipesa na. Rete bwana. Dia yang nangi kita. Sawa ero kama. Mark. Yes, boss. Yes, boss. Yes, boss. Ingene ini student na mantire gi lot of respect. Yeah. Kawuono ne lesson ne we. Abro tali side. Aliye te contract to lakini kauna wala pesa na in full. Mabonge kaka natalo. Yeah. Chieng chani talo na ni. Abuonjo dite. Owero nyaka Timone go ba malokuju chu. Yeah. Mani makoro nego ni. Every I said it could for more than 20 years. Doko kwa. Inya do we go back. Oh, Max. Yes. Oh, where mine. Drop that one. The look no good. In fact,
Kawuono ne wantiere gi lesson. Yeah, in Mano wacho ni lesson ma tackle issues mag roofing, kendo ma tackle issues mag pillars and mixing the concrete. So mano and I learn very easy because what you can go lot. good. Yeah, you know that you know that do. Should I be engineer? Koro ado jisika manyoja fundi maduong' cha oko sogo. Yeah. What do I say you can do fundi matare. If you can now go and do your homework, in fact, assignment manyuta mikana no kitu. Nia na engineer nia go dong na tie ko nia na ber page ma ko cha nia na ber cha check well. Yeah. And me it is okay the one. Guru. Very early in the morning. I do any more Okay, kiwaring dong all okay no. Ogengo gik miluongo ni cracks manyalo bedo e wall kata mana e floor. Okay. And that is the condition of water like cement or is contribution with like everything you're setting up to make sure again. Kakura hadi umo pesa yudo kama mama no yero michele. Ani mwana mo. Ide watu kumitera pesa tuwa kada. Tokitera mosi. Atari mos mane. Ibro yeju na kata konde lao. Food. Side ka okadwara jo moment. Ango? If you know you are done, just quit. Ko ki chul gara ne jama mesa ni koro mero pile moti ran soba. Tuwa kada ibro chula pesa. Ide ya. Ango? Ide ya ni chuli no bigar pile. Nango mutiyo ko pile ban ka dot chapat. Dot ka dot chapat. Nango ka tombi ya yawa. To koro ere kaka o usiana kod biro side ka. Pesa ne okane. Max, or you just go the goal will protect kaja. Jatelo gole mama ni lweta hadi gole mama ni nguta hadi talo. Eto fundi awindi dong in mana arimbi side ka ne kechwach mato mamado kon kibiro side. Konga madho gi pesa na. Konga no madho gi pesa na. Konga madho gi pesa ni to tinyi sani poko chulu. Eto madam ibe bede da ko muluro to. Muluro ngo? Iparo ni kore winara ka to neno ke ngwano ngama dicho kama. Parie. Respect more. Respect onge pesa. Pesa in pesa. Bingi gi machuri ni okosta. Kitima The whole of this house onego beni bedo demolished. Yes. Ati yes, nigga do kimi wa. Yes. Your husband is working while Mose tiyo go ema dwaro. Kitani juma cha poko chule. I am drinking the alcohol with my own money from my pocket. Kawuni to nyala wacho kisungu chinja tanyisi ni go and bring me or nails to ikia. The nail was nails nentire kumabor. Iwija. We maka ka nene maka no mara. Adwaro pesa mose ber kichuliga. Choke ka irful. Konga manu tibi ka wil baro mondo mi gedi ote e. Yes. Ka nyundo igo e bao. Of course,
Take the hammer, beat the ango. The timber. I am not a timber. Madam, silami jingon. One tirigi is silas mangenja moing. Hato daki go ya kare chuti kachaga nene odna kumide danje ungi in mida ida ko so oda wadake hiyo udake iwinja fundi mokwongo wadagore katek to biga to ka wilbaro ka endi embo jowe kuoyo gi kokoto winje kaka tiktek mar ariyo we kwaya en osiko ni kadhi ongi simba mong'iyo jok moro na message jok moko chonaro kinyi nyako dhiambo odwaro mana pesa kadiot longa mangawe kate En koko mara ng'o longi loka Koko mara ng'o mar pesa zaidi ka. eto ja wana ni ucholo na kusitio nono don't hit me with that hammer jatelo gina weche moko matindo Donga unyo wach pesa ka ingeni kijana ni moko ngolo sebire oda. Yes. Mana ngene chuna ni nyaka bima na kanga I kile kidi pesa. I came o wacho ni okchule utio nono Pesa donga seni. eto jatelo ngeni nitiere in-house kaso ma ngeni okwanyawa cho mbele jogi Kaboro ko chopo kamani. Tema wach pesa en koko. Manyaka ere ngama do yiso na kum nyaka oda mundu. I don't know. You are supposed to know. Jatelo, I'm very sorry and I'm very bitter. No. Koko dwa tijani te we monda manyi ngato mondo. Kode be. Jatelo, Ni ke tawo biko ni na bire oda. Ere ka fundi mo bi oda. listen Jatelo, Why jeki mani wacho ni biro go? this is my own wife my own ano Paul eto madam bring ibro yenyagi nyundo ene mo wacho no gomboreni ano kawa be iwinjo kawacho nyingi chiega Ani ngeno kagoga mjengo mondo ngato gonena. koro ne eroko pesa nini tero kaka rakre uru Adwa ni nyisa ni ere kaka pesa kelo go buku. Penje. Ngene jogo ne jog ngani biro manyo pesa mundo miembo yudo kaka onyo family. of course eto Of course, yes. Jatelo asebedo ka achulo fundi sabedo ke chula mas serious to fundi ni kada there was a time mano onindo e side kama pinyuru chula pesa mugi karango fundi pesa fundi di medo mawiwi ni pinyo to nyisa pele nyok chule ga obire side ter dogi keni dwe chikia chula pesa mugi karango fundi an gi pesa ni mana mako kingeni ibi paro ni wall ne jo cancel do mondo wadi modis I know that because of your drunkenness don't talk about my alcohol ne woge side kasani kapok temper na ora isa I need my money ngeni wecho ka biba de ade che muchuli no iwa be ka namba na ibigochna ibigochna my money abro biro ka na sibineo koro otiyo to pesa otiyo to pesa na auro nisi man jale de lo kadako kawuondi man jale de lo kadako marare inya ka bedo ni ka jadungo chweda inya ka awa dene ko chweda sane en gi manadi ne kina dako to chapati in pesa gi right moti ni oluoro ko chapati to ta ole iya we maka ka ki maka no min ngani ibro hinyu iko kata fundi chakato koro ginene gi ot mogero ma serious iparo ni en ngamo nego Ngeni kata bere na dongi balance ni to konego beni sando ngato. Donge ben gi familia ne. Ko kinyal tich weti moda be ngato. Jatelo. Iwa we ata miyo ngato to balance na mitu wachikore kod tinde kumi dhiye. Ok ni ngato biro monde oda ni biro ne dwaro pesa. Ambe an ka fundi tinde. Achalo fundi. Jatelo imbe chul balance. Balance modong no kunyal tama chulo. Iwinjo. Ket namba ni kama dauni balance. Jatelo ingi na Ket na namba ni okada oro pesa rong namba. Iwinjo. Okada oro pesa rong namba. Ket namba ni ka. Oh. Jatelo mane namba. Koro. Kipcha fundi mora biye dhoda. Obedo mogik to mokwongo. Awinjo jatelo.
ngene ambe kate jatelo ngene angama dichuo okinya si dong ngene ko nego benali mi ok ni asiemi ok nego benali uye tiji ko ke dwati tiwe ntie juma nganya loro tiji ko kai to okadwara ngama siko ka amba we tijino oka we tiji kare ni sedo adi golu we tiji gamana keto kai ndi basta di gol mondi kella kikinende kella ngigo natelo na pani ingero kare in serious do nga serious sekarang abire side kama ndo mwana ko ago ba da pe iko pa di penye nyero bina ko ganeno ki igera kama apa ni balance monti do nga seuro in fact ne ko kinyaldi beti anyalo mi di mangengi no nego bene wadhi adwe mondo kauti tim mondo ko wagorufe nikech ngene antiji ngena aluor to asebedo ka tiyo ko dijatelo maka diponi madang wangi to kare mia balance ami balance barang mor nita nona funde ka to ngene pogo bende pokamia funde moko kada chimo pedne okinyal kata ofane funde di mondo chien telo chieng mane wage gedo dala nicha dong ne neno gimane temo kise tedo ibe nyone to wanto ke chokawa kazi nyizo ni ke gawu kare loruru ode uchi koguduogi to jateli iketo gweno masirias ewi mesa jateli ne yo macha moko nego beni chamo winji ne itinyo majo ngami pesa angamo ni tinyo gwendi kitedi mar ngade bra muselosu ase go bada pinjate ana bitu madeye to ko kinyaldi jodi nyisa monda manyi ngatu awi o kabiga na luwo ngatu site winjo to ja salud no wuotho bi ni pesa na mami no wuothe kama it's okay dongo ja tena na bengi ni aja tele oda ike lo na wi ambe mokwonge ne fact inyalo ro ka odi ni agero ni gichuodho kindu smiti gini aolo chuodho seriously ne obiro mbesere na kano osiem isia monga sile jatelo ne wajni yu en trago ma jolono ngema ni japuonj ni atija my food odini ba adwa gero machalo mana bas madhi uyo mutingo men Olga buru dongo la kidi.